Ariyo higa 2026 nyaka Ramogi achiel kachiel kowuok Ramogi TV waikore gi weche manyien mag migago magin weche mabiro ni kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo thuond weche. Jatend piny otelo ne chenro ma chwalo omenda mag nyota ne rowere e kaunti ma Mombasa, Kwale kod Taita Taveta. Jod bura mag UDA kod ODM obago romo ma kanyakla Nairobi e yor jiwo tudruok margi. Pi nitie, wanyalo puro alode, wanyalo puro gigewa mwachamo, wanyalo yudo rech e yo makare. Gundho mar yewni 20 mosebedo kojwang' e kaunti ma Migori oduogo geno mar jodak e yudo pi. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng'. Do oyango kendo puodho bedo mar agulu mar NGCDF mitiyo godo e gero kuonde chung' od buche ma pacho ka. Do no nowito oko ng'eto mar doho mamalo mane ong'ado ni agulu no tiyo e tok chik kendo dhi ataro gi katiba ma pacho ka. E ng'eto ma doho nogolo kawuono, doho noketo tenge ni ng'eto ma doho mamalo ma tarik 20 dwe mar 9 higa 2024 kendo yango ni chik mar NGCDF ma higa 2015 ongirore kaluwore kod pen chike mathurka. Jong'ad buche doho mar Aywagra wacho ni doho mamalo no ne obedo kod rem e wito oko kendo loko chik no duto ka oyango ni ng'eto no ne dhi hinyo chenro mathoth mag dongruok manosir kod agulu mar NGCDF e Kenya mangima. Ndalo achiel kende bang' jatend piny William Ruto bago romo gi ji mahewo 12,000 mageto kombe mopogore opogore e yiero ma higa manyien gotiko mar UDA. Moko kuom jopiny e kaunti ma Siaya opwoyo okang' ma kamano ma giwacho ni en yo mar rieyo duond burano kendo timo ikruok motegno ne ng'wech mar yiero ma higa manyien. Kata kamano ne gimedo ni en ageta maduong' ne duond bura mar ODM ka ginyiso luoro margi ni pod nono ni ODM orem tieko pogruok mantiere kindgi to duond bura mar UDA kidek medo humbe kendo sikore nyaka i kuonde ma ODM nitiere kod mbii malach. Kuom mano gikwayo ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga mondo luong romo mar jokanyo mag ODM kod NDC mondo mi gichak wuoyo gi duol achiel motelo ne chako twak gi UDA e wi yiero mabiro. Gin kod mpangilio to ODM to pod ni chien. Ang'o momiyo ODM galre i weche manono to mpangilio margi to kwane wan kaka jopiny. Wadwaro jo ODM bendo pangie mpangilio maler kaka joka waneno mako piny. Gimako piny gidhi tieko piny. Kapod ODM galre gi weche moko manono. Gitime sama ber to kendo mapuonj ne jo ODM mapod nindo. Kopo ni jo ODM odhi mbele gi warruok gini magi wene jo UDA liwei matin to UDA dhi kawo Nyanza kendo gidhi kawo piny kendo wan wadhi hinyore kaka jo ODM mang'eny. Kaka sani ineno ka ntiere kaka ODM obarre. Kore wakwayo ni mondo otem okaw wijgo oriw kamoro achiel, wich mar Babu Owino, Sifuna kaachiel gi Winnie Odinga mondo oketgi kamoro achiel mondo wabende onyiswa way forward yo mwanyalo luwo. Ka jo UDA de tem gima kaka gineno gichako timo cha, gitima kata ka gikawo piny to gikawo piny nyaka gilote, gikawo kama kata gibiro nyaka Siaya ka, gikawo wanwa all ODM ni bwasedoso jogi ne kaka sani Oburu ling ti, Nyong'o ling ti, to mage jok manwa ng'eyo gendi joma ringo bende mineno sani ringo ni gine kia idwaro kia kingpin ang'o gini magi onge gini endi de orengo wuo mage weg party mang'eyo ni jok madongo de orengo wuo Nyong'o wuo to mage jok madongo to jogo seling sani endi koro ng'ajo cha overtake twaneno ni yo nowewa e broad base to nowewa kaka nowewa e broad base wawewa gimoro amora joka mane jogi e kiotim wan wabeduru e broad base. Maloyo jopuonjre 150 mane gidwaro mopogore opogore e skund jomong'ol Mandala Jobs Outreach oyudo gik makonyogi kowuok e kar tiegruok mar Kise, gigo mabiro konyogi e yor sombgi. Direkta mar Kise Norman Kiogora kaloso e gwenge mag Mosop owacho ni chenro mar huduma mashinani no en mar neno ni jopuonjre manigi ng'ol mopogore oyudo kony majiwo sombgi. Omedo ni chenro no en mano ma piny owacho keto machwalo chenro machiegni ne jopiny ahinya to ne jopiny e gwenge maboyo kod kombe. Watoto kwenye
ranging from foundation level, so that we have representatives. The last one, we have been able to assess, identify, and support every learner with special needs. We have done assessment for 150 children in this school, and when you look at the devices we have given here, they vary according to disability. So we don't just give out devices; we give them according to the needs after assessment. And we want to thank the chairman of this school, Joe, who is with us here, for what he's doing. And the understanding special disability, we will continue supporting this school because it's a desire of them coming that as nobody is left behind. We have been here to donate, give equipment worth over 1 million shillings, or 1.2 million shillings to be precise. This equipment are for several kinds of learners with hearing impairment, visual impairment, movement impairment, mental impairment, and even dyslexia, and all those other kind of impairments. I want them director because today we are actually showing that the government of Kenya cares for every Kenyan, and more importantly for every pupil. Tusaidia kuleta wheelchairs so that accessibility ikuwe flexible wanapoenda kwenye darasa, wanapoenda kwa mahali ambapo wanalala, itakuwa easier zaidi. So nashukuru sana. Telo manyien e riwruok makedo ne ratiro mar jopuonj NAT bade ma Homa Bay oyango ni koro gichako chenro mar riwo wi jopuonj mag NAT e alworano bang' pogruok maduong' mane obedo e kinde yiero margi mane obagi dwe mokalo. Yiero mar jotend NAT ma Homa Bay ne obagi dwe mokalo, kama jopuonj ma gin jokanyo mag riwruogno mawuok Homa Bay Town, Dhiwa kaachiel gi Rangwe ne oromo e skund yawuoyi mar Atang'a e kar chung' od bura man Dhiwa mar yiero jotendgi. E romo margi ma kawuono e apise mag NAT mantiere boma ma Homa Bay, jakom mar NAT bade ma Homa Bay Dorcas Oduda gi jagoro margi Hilda Otieno okoni jopuonj ne opogore e kweth ariyo e kinde ma kampen kendo dwaro nitiere mar kelogi kanyakla. Koro kwaya ni wasirre uru mondo Nyasaye omiwa teko gi rieko kaka wanyalo konyo jopuonjwa, nikech sama ne wan e camps mopogore ariyo ka ne nitiere weche mane dirore koni gi koni ka ji manyo ombulu, nikech siasa en mana siasa, kata mana marwa ni ne tek machalo mana mar jopiny. To koro koseyierwa ma jopuonjo oseketo waka, gibe ginyiso wa oko kucho ni nyaka wabedi kanyakla. Koro wachako gi lemo ni oriwowa wan ka koro kaka tim achiel. Adwani asingine jopuonj ma Homa Bay branch ni mana kaka ncha sebedo katimo chien, abiro tiyo negi e yo makare kendo onge yo mora mora mabiro miyo gi wich kuot. Adwana migi bed gi chir makende ni jotelo mano yier gin jotelo mano dikorgi kendo monge tich matimo. Ang'eyo ni seche mane wamanyo mbulu ne wane vikundi mopogore opogore. Tadwana kuwa sani ni wan kaka jotelo mano yier waseyudo thuolo wabiro kanyakla kendo wayie mondo watim tich ka wan gi moro achiel. Siasa serumo. Sani koro warewre kaka ot achiel mondo watine jopuonj. Jopuonj nigi challenges mang'eny. Jopuonj nigi problems mang'eny, to kwa riwore to wanyalo savo. Kata kwa tieko to wanyalo temo kaka ofis manyegi kao thuolo magimiyo ticket ni mondo tinegi. Maheo mine 300 magin jotelo gwenge mopogore opogore e bwo duond buch siasa mar PAA e kaunti ma Kilifi odare duond burano kendo donje mano mar ODM kotelnegi kod jatend duol mar NEC mar PAA Elizabeth Mudhoka. Minego wacho ni ging'ado paro makamano ewi gima giwacho ni duond burano osebedo kawuondogi kata obedo ni giseriwe lwedo gino momiyo wuon duond burano ero Amazon Kingi oyudo tich kaka spika mar od bura ma Senate. Jaod bura makalo Lenny Paul Katana ojiwo jokanyo mamoko modong' e duond burano bende mondo lugi kendo miyo jwang' chamano gidonji ODM. Niaje ya kwamba tuwache vyama ambavyo ni vyama vya kitaifa ambavyo vyama vimeleta makabila yote pamoja, tuende na kachama kakijijini ambako wako kachama kanaleta uhasama na ukabila mwingi ndani ya Kilifi County. Rais wa taifa letu la Kenya Ruto hatambui vyama vidogo vidogo, na siongei pa
vyama vidogo vidogo. Rais anataka watu wawe pamoja. Rais anataka wakati amepita kule, kama ni ODM adili nao ODM, kama ni UDA adili nao ni UDA. Na mimi nataka kuambia Speaker Amason Jeffa Kingi na Esha Juma, musieneze urongo. Hapa jimbo la Kilifi mumeamua kuja kuungana na sisi kama wanachungwa pamoja. Hiyo ni pongezi kubwa sana na mujipigie makofi kwanza. Na sisi tunawaambia kwa moyo mkubwa sana kwamba tumewapokea kwa moyo mkunjufu. Nichukue nafasi hii niwashukuru sana wale ambao wote leo mmekuja. Najua tu ni viongozi na kuna wengi mashinani, na nimwambie Mama Dadu vile amesema, sisi tutawasaidia mfike mashinani, lakini hata sitakuja mashinani tuongee na nyinyi. Na vile Christine alisema, wale ambao bado kule mashinani wanawasumbuana ni kwa sababu wanafikiri wako chungwa, tutashikanisha watu wote wawe kitu kimoja, si ndio? Jagoro mongirore migao mar kuo pie puothe Fantas Kimodho otelo ne chenro mar nono chenro mag degni mag pi e kaunti ma Homa Bay. Gie sani gintiere wang' chieng' ward mayudore Rachuonyo, kama ginono gedo mar yewni mopogore opogore. Watudre achiel kachiel gi Ali Abich mantiere alworano mondo mi waler. Ali, nyalo nyisowa ni to jatelo wacho nang'o, to gin yewni adi ma kamoro gineno ni ginyalo chiero ma bende kamoro ne osechak kunyo to we? Erokamano, wabiro achiel kachiel ka wantiere gwenge mag wang' chieng' mantiere kachudu bwana mdiri ma Karachuonyo, kama wantiere chenro maduong' mar yawo chako gedo mar dam kata kundi dam, ma en chenro ma itimo kod bad migao ma ochung'ne ke pie puothe, maneno ni jogweng' ma wang' chieng' kande mosebedo gi pek mar pi ma ginyalo tiyo gi miere kaachiel kod neno ni jambgi oyudo pi ma ginyalo modho oyudo yot kaluwore kod chenro ma koro sirikal mamalo kokalo bad migao mochung'ne ke pie puothe ochako kendo en chenro momonyo milion 164 ma sirikal mamalo kelo kande mar konyo jopiny e gwenge gi ma wang' chieng' mosebedo kaneno matek ahinya to kinde mag oro kaluwore kod onge mar pi ma jopiny nyalo tiyo godo e miere gi kaachiel kod ma jambgi nyalo modho, kod bende chenro ma ginyalo tiyo godo e weche mag migao mochung'ne ke pie puothe ne ochako chenro mar gero dam ma kawuono jagoro mongirore bad migao niendi obiro machuo wang'e ni to chenro chalo nade. Without taking much time, Bwana PS, welcome to this Ramogi TV, and we are here much concerning water shortage. Why did the government initiate this project, and how do you think it will transform the livelihood of this community? Yeah, thank you. This dam is called Okundi Dam, and the dam is resilience. This area, as you can see, the river is a seasonal river. It is only there for 3 months. So for the 9 months, people end up suffering. So this dam will help a lot. Once we dam the water during the flood season, the period of drought of the 9 months, people will be benefiting from the water. And in terms of the dam capacity, the dam has a capacity of 100 million liters. And this will help at least support livestock to the tune of 20,000. And also it will help agriculture production in this area. So the community are happy and they are looking forward to completion, which is expected to be in the next 6 months. Thank you. Okay. How will farmers get water from this dam to their farms? This dam has 2 components. We'll be pumping water from there by solar to 2 areas. The area where we are right now and another area down here. Both tanks will be able now to gravitate water by gravity to the farm. And we're also using drip irrigation to ensure water efficiency and to make sure that every drop of water counts. Thank you. Bwana PS, this region is prone to flooding. Do you think this project that the government is undertaking in this Wangching area will help to reduce this kind of floods we have been seeing each and every year whenever there is heavy rainfall in this country? Yes, this is actually one of the mitigation issues. We are mitigating flooding and at the same time utilizing that water in a productive way. Okay. Thank you. Thank you very much. Bende antie kako da jaud bura Makarachuonyo mabende chendo makamaendi serikal timo e kachudu buche kendo msimu jopiny Makarachuonyo anya to gwenge ma wang' chieng' kandi osebedo ka ywak kalure kod weche mag oro. Chendo ma serikal oketo mar yawo kendo ni pi obedo moromo e yawo water pan mokundi niendi. Ere kaka biro konyo e weche mag kepi puothe kod neno jopiny matimo pur kod pith obedo kod yote gwenge ma wang' chieng'. King'eyo kamera kacha. Wasebedo ka waonge gi pi area ni to kendo oro osebedo ka thago wamiyo ok wanyal kata mana pidho cham, bende ok wanyal pidho kata mana jamni, to irrigation ni biro konyowa e yore mathoth. Achiel biro miyo agriculture
dhi nyime. Wabiro pidho cham kuonde mopogore opogore. Ok wapidhe mondo wacham kende. Wapidhe mondo mi mwachamo cham, mwang'iew mondo wang'iew, mondo wabed gi pesa. Mae achiel kuom yore manyalo miyo jo Karachuonyo bedo gi pesa. Joama Kamser, Seka, kod Kagwa, kod Karabondi. Gini ok maru kende. En maru mondo gik ma utimo ka okony Karachuonyo duto, mondo Karachuonyo ochiew malo, mondo mwandu obed Karachuonyo. Nikech gima wan go manyalo konyo molo gimoro amora en lowo. To lowo no endo ema wadwaro mondo koro watigo. Kamari nitie in kae, ni puothi ni kae biro tiyogo. Tim gima biro konyoi gi jo Karachuonyo kata Kenya. Kwatieko kaendi nitie chenro maduong' ma sirkal timo mar kepi puothe loch maramo beno kwako Karachuonyo kod Rangwe. Ng'uro osebedo ka nitiere ni jopiny pok oketo maino margi e tiyo kod chenro maduong' ma sirkal okelo mar kepi puothe. Jogo eko matimo pur mar ochele, joma timo pur mar rabolo kaachiel kod kothe mamoko. Karachuonyo en achiel kuom kuonde ma omako ma oloch kimiro mako duong' anya kopim kod Rangwe. En ang'o mitimo kaka jaod bura ma Karachuonyo kama neno ni chenro ma sirkal oketo niendi kik bed ni pi mola mola to jopiny ok nyal kete tim mondo mi giyud chiemo moromo miregi ma ginyalo chamo kaachiel kod ma ginyalo uso mondo gikonyre gi miregi. Asewacho ne Karachuonyo kendo anuonegi kendo amedo wacho ni kiyie kik iti gi pi mar kimiro luch e yo mok mar cham. Ti gi pi mar kimiro luch mondo mi iyud pesa, ok mondo mi iluok lewni. Mae asebedo kawacho pile. So wago erokamano ne sirkal ma Kenya. Ago erokamano ne bona PS, ago erokamano ne county government, ago erokamano ne community marwa, ago erokamano ne ji duto kuom konyowa gi yore manyalore makoro miyo watundo okang' mwatunde ni ma okunde irrigation scheme ochakore. To kawacho kundi to tiene opande dam mabe part of okundi bende bathe ka. Erokamano ahinya. Mano mana paro achiel ka wayudo kuom jagoro mogirore bad migawo mochune kepi puothe kaachiel kod jaod bura ma Karachuonyo kaendi ka gibiro ng'iyo ni kaka chenro mar yawo dam ma okunde kaendi dhi nyime ka gwenge ma Karachuonyo ahinya to wang' chiemo wantie ni jopiny osebedo ka golo ywak margi ahinya to kaluwore kod oro kendo pek bende bedo ahinya to kinde ma koth chwe mang'eny kaluwore kod pi mamuomore kendo daro gi miregi kawinjo ka giwacho ni chenro ma sani koro sirkal dhigo nyime niendi biro konyo e jiwo weche mag pur kod pith jamni alwora niendi mondo mi jopiny obed kod yot e chenro ma gitimo mondo mi kik gibed kod pek mar ngaji kata chandruoge ma jambgi nyalo kale kaluwore kod onge mar pi ma jambgi nyalo tiyogo. Ka ok kamano to abiro duoke studio achiel kachiel kapod wan kaendi mondo wang'e ni to jopiny ma wang' chieng' ma koro kele gi chenro niendi to wacho ang'o kaluwore kod chenro ma sirkal okelo ma konyo ji weche mag pur kod pith e alwora ma wang' chieng' e Karachuonyo kaendi. Erokamano ahinya Ali Abich achiel kachiel kowuok Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay kuom ler ma kamano. Ka wadhi nyime en ni jatend piny William Ruto otelo ne chenro mar chwalo omenda mag nyota e kaunti ma Mombasa kawuono. Kotene kod jotelo mopogore ma kaunti no kod jalupne Kithure Kindiki giseyo jotelo matiyo marach gi rowere ka giwacho ni ajenda mar sirikande en jiwo ngima rowere kokalo omenda go makonyo ngimagi. Kamano bende itiyo gi thuolono mar yango chenro mopogore opogore mag dongruok ma giwacho ni sirikande osetimo ne jopiny. Mimi najua kila mmoja wenu hapa ako na akaunti ya Hustler Fund. Si namna hiyo? Kile pengine wenu mko katika ile mpango ya Fuliza. Si namna hiyo? Lakini nimesema hii pesa inawekwa kwenye pochi la biashara. Hustler Fund haiwezi kupata. Fuliza haiwezi kupata. Wewe utatumia hii pesa ufanye biashara yako alafu ulipe Hustler Fund ukipata faida. Ama ulipe Fuliza ukipata faida. Ni kweli ama si kweli? Na hapo kwenye pochi la biashara vile mlisikia, hapo pia tumeweka hapo taratibu ya vile wewe unaweza kufanya biashara. Pale iko tools ya kukusaidia kujua umelipa nani, umelipa shilingi ngapi, na ukitaka kufanya hesabu ya mwisho
itakusaidia kujua every day umetumia pesa ngapi. Huu mradi hauna ubaguzi. Huu mradi hauulizi mambo ya dini ama mambo ya chama. Bora tu ni kijana wa taifa la Kenya. Huu mradi, Mheshimiwa Rais, vile umetueleza, ni mradi ambao utafikia vijana zaidi ya 800,000 katika taifa letu la Kenya. Kwenu nyinyi tuongojea sasa muwe wafadhili wa nchi yenu hapa Kenya. Wakati hela mmepatiwa, mmeipatia adabu. Na kuipa adabu ni kuitumia vizuri. Tusiende tukafanya mambo mengine ambayo haifai. Tutumie sawa sawa. Baada ya muda mchache tuone vijana ndio wanaandika wenzao. Moko kuom jotelo mag ODM e buore ka motenore kod telo mar Kenya Kwanza oseyo mokalo moko kuom jotelo mag ODM mapingo chenro mag siro jatend piny William Ruto lwedo. Kwethno kane otelnegi kod jakom mar ODM bade ma Nairobi George Aladwa lero ni ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga kende ema nigi oteku machiwo yo magibiro luwo e yiero mabiro. Negilero magiero mano nywando jokanyo mag ODM gi UDA mane obagi e mbalariany ma Nairobi bade ma Kenya Science kama ne gisiro mokalo yiero ma jatend piny Ruto e tielo mar ariyo. Duond bura mar ODM osebedo kod tunga mokalo ka apisa madito e duond bura no ero chwalo paro mopogore opogore. We have to respect the leadership and the party structures of the ODM. Na mukiona our party leader anaenda kunegotiate, don't think when he's walking slowly. Negotiation is about the ability and the mental ability of an individual. Sisi leader wetu ni Dr. Oburu Oginga. Na tumesema a negotiate na Dr. William Ruto. Mumeamua kwamba ni broad, si nyinyi ndio mumeamua, si nyinyi mmesema it's okay, mumeweka tick. Sasa kama nyinyi mumeweka tick na nyinyi ndio wadosi wetu, sisi tutasema nini? Kwa hivyo mimi nawaomba tuzidi kushikilia rais, tutembee naye. 2027 sisi msimamo wetu tumeshapewa. Na sisi kama wanachama wa ODM tunafuata mwelekeo ya wa party leader Daktari Oburu Oginga. Wangapi wanafuata mambo Daktari Oburu Oginga? Yes. Na sisi tuko na structures za chama yetu. Na nimefurahi pia vile vile kuna structures za chama ya UDA. Ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago en thuolo mar kawo yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo. Ramogi TV neno maler kendo morowa ka wanto gi Omolo JB gi Bernard Omolo mano Kariobangi North jo dundo mtu kubwa size ndogo Cyrus Okinyi Ochieng kawuok Migori Nyatike iwacho ni neno maler sana kendo mor gi Ramogi TV. Wasedaso ODM di ayie go jogo kata nyongo pok awinjo duonde wachomo kanye kaka jo ODM. Ani wiki nyelima kaito Cyrus Okinyi kawuok Migori Nyatike kadem woden bedo wachono neno ay makare. Machielo bende en Bernard Anyuomi woda wendo Bernard Anyuomi woda wendo ento oro ote makuyo mano koyieno asomo ka kaito mogik bende ng'ato kondiko nyinge to ndiko ote moro magalagala koro mano kwa bisomo wadhi yweyo kikidhi mabor waduogo bang' thuolo machuok. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane ok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma.
to Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Nyakoramo. Bendi ng'eyo ni del makare nyalo miyi fuong'ruok e timo gik mopogore opogore. Inyalo chopo del makare ka timo orako mopogore opogore kama itiye kata kamoro amora ma intiere odiochieng' ka odiochieng'. Tudri kodwa chieng' tich abich jumani e chenro mar Oimore kama watwakie kod jolony mabiro puonjowa riekni matindo tindo manyalo konyi bedo kod del makare kendo miyi fuong'ruok e timo chenro magi ma pile pile. Kik bai. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani pod inikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo, jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok owacho ni nyaka sani skunde duto oseyudo buge mag grade 10 e sama somo dhi mbele. Koloso e kaunti ma Kitui, Bitok owacho ni giselimo thoth skunde kendo yango na tamalo 98 mag jopuonjre mag grade 10 osedonje skunde. So I have come also to confirm on behalf of the government that all the grade 10 students have reported to this school. And we are really very happy and we really welcome you warmly to senior school. Competence-based education is a very, very special education system. And we are saying this is the education system that is going to transform our country from third world to first world. And these are the people who are going to change this country. That is why the government is putting every resource, is investing every coin to ensure that you have enough teachers, you have enough facilities, you have materials, you have everything that you need so that you can be able to study, so that you can be able to understand concepts, so that you can be able to pass your exam and become a responsible Kenyan citizen. E sechegi mathoth gwenge ma pacho ka nitiere kod achiedh nade makonegi kocha kaluwore kod oro. Sirikal oyango ni dwaro nitiere matudruok kod duonde mopogore opogore mondo jopiny oyud konyruok mar chiemo. Kaluwore gi jagoro mongirore migawo mar pur Dr. Paul Kiprono Rono, sirikal tiyo machiegni mar neno ni puothe opur mondo mi onya nyak mag chiemo e pacho ka. In our plan as a ministry and as government, we had planned to step up our food security basket. And apart from the fertilizer subsidy program, the ministry is teaming up with the private sector to see how best the big land can be utilized, either through irrigation or through smart farming using technologies for what we are calling it conservation agriculture.
Certainly, it's going to help improve our food security, because looking at Laikipia County and this particular area in case in point, nobody would have ever expected anything to come good from here. But here we are talking about sunflower being planted, we are talking about wheat being harvested, we are talking about sorghum being harvested, peas being harvested. So that first should confirm to us that there is high productivity towards the Kenya's food basket, as well as there is potential for every other area in Laikipia County that is not being farmed. There is now potential and assurance that with good farm practices, we can be able to grow crops on this land. We are trying to produce food crops for Kenya on what was previously considered unsuitable land because it's very dry, but by using, as the previous gentleman said, smart conservation agriculture techniques, we're able to produce crops on this land. Riwruok mar Shining Hope for Community Shofco ochako gundho yewni maromo 20 mosebedo ka ojwang' e kaunti ma Migori kuom higni mathoth. Yewnigo sani itiyo godo e jolo weche mag pur kaachiel kod chiwo pi maler ne oganda e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori, kaka Jo Juma leronwa. Yewni moko kuomgi ne okuny mag 1,190 kod 52 e kaunti ma Migori, kendo yande ne osebedo kojwang' kuom higni buora. Sani koro ochako kelo geno ne oganda bang' riwruok mar Shofco koro gundhogi. Wapidho rech e dam ka, to tabu mane wan go ne opong' kod chuodho kabisa moyugno. Koro bang' dwaro offices mag sirikal mang'eny mondo okonywa gi chodhe, to ne ok wafaulu nikech giwacho ni pesa ng'eny. Kane wayudo Shofco, nikech ne wakwayo gi chotho, bang'e ne giyie ma gisechodhonwa yawono sani. Nokonyowa gi luoko, to nobedo molil ka dhok koro osebire. Koro kony Shofco konyowa nikech ochodhonwa pi. Yewni gi moting'o mano mar Mahena, Madisab kod Mawendo sani koro ochodhi kendo yawe maduong' ka jopiny sani koro tiyo kode e yore ma opogore opogore ma oting'o pur kaachiel kod chiwo pi maler. Waneno ka pi nitie, wanyalo puro alode, wanyalo puro gigewa mwachamo, wanyalo yudo rech e yo makare. Mochiek kuondegi, alot ne ni ka endi alot koro ruma e cho waseketo seedbed, wadwa keto nikech pi koro wan go ka mayot. Jodak ma Mahena ka otele kod Matino Dong wacho ni bang' ka Shofco ne osegundhonegi yawoni, sani koro oganda puro kothe mopogore opogore katiyo kod pi mawuok e yawoni. Higni maloyo 70 go osebedo ka en yawo matich monyatiyo malong'o ok nenre, but gima ne nitie ni en ni koro thuonde manodake ndalo mang'eny ahinya. Anyalo wacho ni nochopo ndalo ma kata pi ok nyal tuome, dhok ok nyal modho. Giwane bende koro gintie kod chenro mathoth ma gidwa timo ka gitiyo kod pi mawuok e yawoni. Rech county government nokelo ka, to kendo nitiere mipango kata chenro mar CBOs mane gweng' ka maseneno ka CBOs 4 owuok. Mahena Dam number 1, the administrators CBO, and Kanyala CBO, then South Sakwa CBO, mado pidho rech gidwa kete cages. That means ni mano economically pigni bang' Shofco yawe odhi timonwa gima duong'. Tend Shofco wacho ni geno mar gima duong' en yewnigi mag gundho kata mago bende nyaka sani koro gikunyo ne oganda obed mago manyalo konyo yudo pi maler kaachiel kod pidho kothe mopogore opogore. Koro ne ginyisowa ni damni no ne gikunyo chon higa ma 52, koloni nokunye, bas osegabedo kudire gi koth machwe pile pile. Then ne wanyisogi ni okay, wachuno ero mondo undika ne aza a proposal. Koro they did a request to us, then watero request gino malo. Aito nobedo approved ni mondo damni mondo losi. Waro ni mine wa nyaka kijende man kae otigi pigni maber. Pika nitiere, lo nitiere, onge gima tamowa. Gipidho alote bathe kae, mapano bende gisechakane no moko kacha. Apisa maduong' e migawono mar pith rech e kaunti ma Migori Jujo Chola mane wuoyi kinde mane riwruok mar Shofco ne keto ayanga yawoni mar Mahena e lwet jodak ma Mahena tok kane gisegundhe ni owacho ni tend kaunti ma Migori dhi chiwo nyithind rech ne jodak ma Mahena bende koro ginyalo pidho e yawoni. Sani wadhi kelo rech e damni mondo mi wachak pith rech manyien ka koro. Rech aina mwadhi kelo ok en mikete pond. Nikete pond iluongo ni monosex. Mwakelo kaendi iluongo ni mixed sex.
gin manyuolore. Kwariwore together, wa focus together, wadhi konyo jopinywa yo maber moloyo in a more strategic manner. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jalupo gai mar obila Gilbert Masengeli osingo ne jopith mawuok e kaunti ma Meru ni arita e gweng'no ni kare kata obedo ni thoth apisas mane rito gweng'no oter e tiegruok. Koloso e kachung' od bura ma Igembe North e kinde nono kamoket thenge ne gedo mar tiegruok mag obila, Masengeli nokoni apedha mag arita pod dhi nyime mar neno ni kwe kod arita mag jopith obedo makare kendo yo mochwere. Na tutachunga hii mfuko wetu. Hema imefunika wewe. Najua zamani polisi walikuwa wanaandika. Tumeanzia upande ile ya Doldon, hiyo Kipsing yote, Sieku, ukija hii sehemu ya Mkokodo, tutahakikisha tumefakia hiyo area na imepaki salama. Na hao tu ndio huwa wametoroka hapo, sasa wamerudia kule. Tukiwatoa kule tutataka warudi huku tena, wakae, wabadilike, wawe watu wazuri, waishi na wananchi mzuri, si ndio? So each and everyone has to confine within the rule of law. Kama huko mtu amepewa pesa na watu wanafikiria kwamba anaweza kuleta wanyama ngamia na mbuzi hapa bila mpangilio, hiyo nimesema X. Bwana DC, wewe ni mchapakazi. Bwana OCPD, kazi inaendelea mzuri. Mfanye namna hii. Tukitoka hapa saa hii, nyinyi muende mjipange. Mimi nataka kusikia wenye ngamia akisema ngamia inafukuzwa, wapige nduru huko. Mtu hawezi kuingia kwa bomba ya watu bila kubisha hodi. Wale officers tuko nao hakuna. Kwa hivyo umetupatia kama ni hii kambi na hakuna officers. Umetupatia Loro hakuna officers. Huko Ndomoru we have an OCS, hakuna officers. We have now two new stations. Kuna Kiolo ambao ni gazetted police station. Tuko na Ndoleli hapo Antobeto market. Hata OCS ameingia. Lakini hakuna nini? Officers. Tunakubaliana watu wetu. Tunamwambia atupatie officers. Dichuo moro mawuok e gweng' ma Minyali na Biswa Tongarene kaunti ma Bungoma oito ngimane bang' yien moro manotong'o gore kuome molwar monege. Wachore ni David Marani wamunyo koli majegni 50 ne yien olwar kuome kendo wiye no barore kanyo mokelo thone. Ringre no kaoga pisa mag obila ma kendo tere kar kano ringre mana Itiri. Hello. Kuna miti ilikuwa inakatwa nikaangukia kijana mmoja kwa wale wenye walikuwa wanakata hizo miti. Nafikiri miti ilikuwa refu sana na wakafunga kamba. So ilipoanza kuanguka ni kwamba it's like yule kijana alichelewa kutoka kwa laini ya miti. Ndio sababu ikampata na ikamwangukia. Walitaka mti ianguke huko lakini jirani akakataa akasema itapika nyumba yangu sitaki kesi. Sasa ikabidi wa direct another direction. Sasa wakati walikuwa wanatafuta hiyo direction na mbao za juu, mti mwingine ya juu ndio ilisuia ndio ikatani hivi. Na angekufa lakini ni waya za chini zilishika trouser. Kitamba ngoe trouser kwa waya mti shamfikia. Mti wamekata branches zote zimeisha. Lakini kijana inaonekana alikuwa anatoroka, lakini mti ilichukoka kwa mti mwingine ikarudi na waya naye ikamteka na akaanguka. Ndio mti ikampata chini na akaanguka. Katika hii kijiji tumepoteza. Huyo ni msasi ambapo ako na watoto na ni msasi huwa anatafuta. Katika hiyo hali ya kutafuta yenyewe imemletea changamoto. Wanakijiji wote mnapofanya kazi mkue makini. Hata iwapo wanachimba mashimo msifike karibu. Hata watoto ambieni watoto wenyu ya kwamba mahali penye wanafanya kazi msisonge karibu sababu ajali haina kinga. Odiochieng' achiel kende bang' ka riwruok mar jothieth nogolo duondgi e wi jothieth ma ok opuodhi matiyo ute mag thieth mopogore e kaunti ma Nyamira, jatend migawo mar thieth e kaunti no Dr. Donald Mogoi owuok oko kendo kwedo wachno.
kanowuoyo gi jofwamb weche kar thieth ma Nyamira. Mogoi nowacho noneno ni jothieth ma ondiki nigi lesen mar tich mopuodhi kod chik kapok ondikgi. Kata kamano, jagoro Nero wacho ni makruok e kinde kod apisa mag gavana ma kaunti no oting'o malo riwruok kod makruok mag dakteche kaunti ma Nyamira mar winjo ywak margi kendo tieko ng'anyo manoland ni chakore jumbe 2 mabiro. Tumesikia madai ambayo yanasambazwa kwamba katika kaunti yetu tunaweza kuwa na madaktari gushi. Ni kuhakikishia watu kwamba sisi kama county government na pia kama hospitali yetu ya Nyamira County Referral na idara yote ya afya katika kaunti yetu hatuna daktari gushi, na hatuwezi ajiri mtu ambaye ni gushi, kwa sababu tunajua kwamba madaktari wanatakiwa kushughulikia uhai wa watu. Kwa hivyo sisi kwa kuajiri wale wanaajiriwa wanaendanga layers kadhaa ya verification ya documents yao. Tunajua kwamba yes, nurses wetu walipeana malalamishi jana kuhusu nia yao, kama tutakuwa tumeshughulikia mambo kadhaa kwa kadhaa wanaweza enda kwa mgomo, lakini nataka kuhakikishia kwamba yale ambayo wameleta sisi kama idara na pia kama county government tutayashughulikia, na tutahakikisha kwamba tutaongea ili tuweze kuona ni namna gani tutasuluhisha hizo shida ili waweze kuendelea na kazi yao. Lakini kwa saa hizi, sababu walitupea siku 14, kwa saa hizi tunasema kwamba hospitali zetu zinaendelea kupeana huduma kwa ile njia ambayo inatakikana, na ni kuhakikishia watu kwamba kwenda mbele pia tutaendelea kupeana huduma kwa hiyo njia. Moko kuom jopiny mawuok Kisumu wuok tung' mosuogi wach tero jo Kenya Singapore ka gikoni onge kaka mano nyalo timore kapod oganda ywak nikech nengo mamalo mar ngima, onge matije ne rowere, mibadhi mokwako sectors mopogore opogore, chudo mapok ochul jok manohinyore e kinde ng'anyo ma pacho ka e kin mamoko. Mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa maginyo gi wach e kinde romo mar lalruok mane obedo e kindgi kod komiti mochung' ne chopo lipot mar NADCO manyochakore ange tielo mokwongo kod kaunti ma Kisumo e kar romo mar Mama Grace Onyango. Jothurwa wasebedo kiwuondowa e wacha ni peace tok chulwa waneno maling pod wadhie nyaka kawuono. We talk about Singapore, we talk about Ghana, but we don't have drugs in our hospital because some people are stealing those drugs there. Magi moko kuom paro mopogore mane omienjo e kinde romo mane otimore kin jopiny gi jokanyo mar kamiti mochung'ne lipod NADCO moting'o ajenda par madongo kata the 10-point agenda mane ochwe kogno kod mosenindo Raila Odinga kaachiel gi jatend piny William Ruto e kinde winjruok margi. We are the committee overseeing the implementation of the 10-point agenda and the NADCO report. We are partnering with stakeholders who are implementing agencies for this agenda so that they can tell us how far they have gone in implementation of these key issues and what gaps might there be so that we can be able to make recommendations to unlock if there's any process that seems to have stagnated or seems to be problematic or something that needs a bit of coordination. Jopiny kane medo golo pachgi e kinde lalruok makamano, ne gikawo thuolo mar yango onge mag tije ne rowere ka gikoni kamiti no mondo ket agenda no e tielo manyime e lipot margi. So, as youth of Kisumu, we are sending the chief from the office of the president. If you go back, tell the president that youth of Kisumu, we need employment. We don't want to say mambo ya tota. We need employment. Bende ne giywak ni kata mana wachudo ne jogo mane ohinyore kinde ng'anyo mosekalo pacho ka en wach molokore thum iwero awera to ji winjo. We are the people. Our brother was killed, our children was killed, but no compensation. The compensation should capture the Chilopa must go, Chebukati must go, the 2007, the 2013, the 2017, the finance bill.
E kinde mane gitielo wach mibadhi mogoyo limtidi pachoka, bende ne giseyo jotelo ni tiyo gi omenda mane bero ngimagi giwegi ka jopiny to hinyore nikech pek mar ngima, to wach dhi Singapore to iwero. Going to a certain function, you may think that he's going to a war. It is a cold war. Kuom mano jokanyo ne osingo mar neno ni lipot magibiro chwalo mondo okete tim chop dwe manyien biro riwo ywak jopiny duto kaka yor bero ngima jo Kenya motelo ne wachopo Singapore. At the end of the day, what do we want? We're looking at the full implementation of the NADCO report and improvement in those indicators. So even as we proceed to Singapore through Malaysia, let us also build Kenya to the point that even those countries can begin to admire. Agenda ni en ma jopiny, jakom kane pokowewa ne en very categorical ni odwani mondo wechegi okony jopiny. Magi timore mana tok seneta ma Nairobi kendo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna chieng' tich ariyo jumani ne chiwo ndalo 30 mondo lipod NADCO oketie tim ma okolewo kuma ne osoko wang' kamiti mochung' ne lipodno kuom sebedo kaninde tijgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Chenro machwalo pande ne jopiny kod ndiko jogo ombulu manyien motelo ne yiero mabiro medo dhi nyime gwenge mopogore e counties makaluo mageto rowere, mine matindo kaachiel gi jodongo ma bende ne pok oyudo pande. Chenro ma kamano osebedo ka dhi nyime gwenge mopogore opogore ma Homa Bay kitaye kod apisa ma jagoro maduong' kata apisi ma jagoro maduong' e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Chenro mar kawo pande kondiko jogombulu manyien ne ochak gi apija goro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kendo osebedo kodhi nyime gwenge mopogore counties makaluo mar chiwo thuolo ne jogo mane pok okawo pande mondo oyud pande e yo mayot ka bende gindikore kaka jogombulu ne ikruok ne yiero mag 2027 e kaunti ma Homa Bay. Chenro ma kamano osebedo kitayo kod Lavenda Ojala ka gichopo ir jopiny e kor gwenge mopogore e kaunti ni mapok ne okawo pande magi mondo oyudgi e yo mayot kane olose chief camp ma Kogweno Oriang' e kachud bura ma Karachuonyo. E kinde chenro ma kamano Ojala ne okone gisechopo ir jopiny mathoth ka gitiyo gi jokanye sectors mopogore kaachiel kod ruodhi gi jolupgi. Ka wasetimo program ni mang'eny kabisa, itime Luo Nyanza mangima from Siaya, Kisumu, Homa Bay nyaka Migori, and ng'amomiyo ma obedo mayot en PS mar Interior Dr. Raymond Omolo nikech ung'eni gini mondo miang' chok ji mobed gima koro kako timore kawuono ni okoyot ahinya. Koro wan tijwa en tich wuotho to wang'iyo ni event otimore maber, ji obiro kendo watiyo gi grassroots mobilizers mondo ji ochop kuonde molosgie. E kinde chenro ma kamano bende gichiwo thuolo ne jogo mapok ne ondikore kaka jogo ombulu mondo otim mano ne ikruok ne yiero mabiro kane okoni bende dwaro margi en konyo jogo mani kod pek yudo pande yo mayot e gwenge ma giwuoke ahinya to rowere kaachiel kod mine matindo mane okendi kapok ne okawo pande mag-gi. Koro kura bende nyaka gikaw mondo kik ng'ato ne ni koro waketo negi obedo mayot mondo nyaka gikaw mana kura. Koro ber mar bedo gi kipande no be nyaka ging'e. Gima duong' ma bende challenge ma waseneno ni kuom wamama. Samoro konyuom ng'ato koro kumodhi otedeno kano tedo ko onge ID to dhi no dhi kawo ID tidwoke no dhi om kipande mar jonyuolne. Koro idak maonge kipande ka ema koro shida bede mang'eny. M-Pesa mar jaodi ka ng'isetimo andi idwani kane M-Pesa jaodi to pesa nikisekawo ikete lwet ng'ato ok inyal control. Koro ina ka nyionge pesa nikech ID madi yawo kata mana account mar bank kata mar chama moko miyawo ga sako ionge godo. Kama kuom jopiny mane ochupe chenro no bende jiwo ber mar bedo kod opande kane gijiwo rowere kod joma pok okawo opande mondo ti kod thuolo ma kamano gindikre kaka jogo ombulu. Kitimo ohala mondo mi yud dongruok nitiere gimiluongo ni keno kata savings. Kikeno e bwo matres ama ikeno kamoro okin gi hakika ni pesa ni mikano no ibo yude kumikane. To ka inyalo bedo ni keno e bank kata M-Pesa mago eko
kuonde ma osekelnwa ma wanyalo kano godo pesa. To wanyalo mana golo pesa gi ka wan gang'owa, wan gi kipande. Kipande, ber kipande, ni kipande kati di makao line mar sime. Chuno ni kipande nyaka bedi, to i sime ka initiere go, kisebedo gi kipande to sime ne, ipo ka ng'ato orini pesa, tidhi golo go. To kionge gi kipande, to onge kaka inyalo bedo gi, inyalo register line mi yud kata pesa. Number 2, kipande en sila mari minyalo yiero go jatelo ma chunyi dwaro mondo bi otel ni mondo yud dongruok maber e piny ka. Koro mano ber kipande. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo kete ka. Wadhi yweyo mar ariyo. Aneno kan gi ote achiel ka mar jakom bodaboda ma Kabondo Gideon Ochuka. Owacho ni jaka Black Misawa neno maber kantie Kabondo ka, kendo wadhi mana mbele gi tich maber e kuondewa mag tich. Jakom Gideon Ochuka mano mar bodaboda Kabondo. Watudre kendo bang' thuolo machuok gi weche tuke. Katika sehemu nyingi nchini